Ageno ni rio maber kamora mora ma intiere jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Seche ma wacho ni ngima en mwandu ni wang'iyo del duto te chakre pien del, wang'iyo kogno, wang'iyo lekeni, wang'iyo yewi, wang'iyo fuoni kaka dundo, chuny, mago duto te wang'iyo kendo waneno ni obedo makare. Ka ogibedo makare ere kaka inyalo yudo kony. Emomiyo kawuono bende wadwa ng'iyo ane kidieny machielo ma bende wanyalo mor mokalo ka ngimani dhi maber nikech odhi maber. Emomiyo antiere kod wendo wa kendo daktari wa studio abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a. En laktar molonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano ahinya. Nyinga en Martin Jeremiah Oludhe, an wuod Sakwa Bondo Kakuodi, to an alonye weche mag lak. Mane gima timo e ngima ka. Ma indeli duto te lake mani wacho ni ka ema dwani mondo mi alonye. Lake gima somo. Lakini sama ne wasomo ni puonjwa kuonde mang'eny. Lakini koro gima lonye en weche lak. An daktari mar lak. Amor mokalo Dr. Martin mar bedo kodi e studio. Idoga ka thothne ji wacho ga ni lak ok nyal kelo na chandruok. Ka wacho ni ngima en mwandu. Ng'ato nyalo penjo ni Ruth wacho ni ngima en mwandu. Ere kaka lak wanyalo wacho ni ngima en mwandu kapono ni nitiere kod chandruok. Mana kaka iwacho maber kichako ni kamora mora e dend dhano en muhimu. Samoro ni ka gimoro wuok kuomi kata kiparo ni ok en gimoro ma important ahinya e ngimani. Sama koro onge e kidhi neno berne kata rachne. Wawach ka koro ipenja wach lak. Wadwa chiwo ne jopiny mfano machalo kodi. In Ruth intiji itie TV kae. Ji neni e ngima ka e piny te. Wawach ni kawuono ka laki ma mbele no omukre. Be ibiro nyiero kaka inyiero no? Ok inyal. Ok nyalre. Donge mano koro orocho gima ni olokore matin. Koro kumora mora e dend dhano nigi umuhimu. Koro kamane kaka nyalo wach. To mana tiyo mana gi ranyisi achiel. Ranyisi achiel. Moro kwa mulo lak kanyo bende nise wachonwa ka ani lak osenego ji ka ok orit maber. Lak bende ka onge ng'ato ok nyal chiemo makare, seche moko nyal chiemo makare, iyudo ka madini kata nutrients monego beno yude dende ok othi yude dende, manyiso ni lak nyaka warit e yo madwarore. Dr. Martin, wadwa ng'iyo mukruok mag lak kata leke matho mukore amuka, moro mukore ka ing'eyo kata moro mukore kok ing'eyo. Diher mondo mago mbaka twagni koso? We walose wach mag mukruok mar lak mana kaka isechako no. Ichako maber kabisa kipenjo ni be lak nigi muhimu e dend dhano. Achiwo mana ranyisi achiel. But adiera manitie lak ochalo ga dhok gi lak general ochalo picha mar dend dhano. Onge kaka ibiro ng'isowa ni kuonde moko te ber to leke nigi dhogi nigi shida ni rach. Koro ka ng'ato ng'ini to leke ni omukore, leke ni oto, dhogi dum, onge kaka idhi ng'isa ni kuonde moko go to timre nade gima ber. Kwa hivyo kata wan jomo somo wache mag medicine gi wawacho ni dhok kata lak mar dhano en e kiyo mar dend dhano. Kwa hivyo ka loso kodi kata ka interact kodi ta neno kaka laki chal kata kaka dhogi chal, ene modhi miya picha mar kaka afya ni chal mar del te. Koro walose mukruok mar lak. Mukruok mar lak en ang'o? Sama wacho mukruok mar lak, wawacho ni wang'e ni dhano nigi lak kiasi fulani. Kaka koro jamadongo wang'ega ni gin 32. Ok, samoro inyalo koso bed gi 32 lakini dhano ma kawaida nitie gi 32. Koro sama lak achiel kata ariyo kata te wuok, mane gimwaluongo ni mukruok mar lak. Tang'eni samwa bi medo gi kipindi ni ji dhi ng'e gik mang'eny gi mathoth makoro dhie mukruok mar lak ang'o madikele, ka otimre ang'o makosa mane matimre. Koro ang'eni mano wadhi puonjre mos mos kwa dhi mbele gi chenro ni. Dr. Martin, ahero kamoro mimulo ni dhok gi lak dhi kamoro achiel. Adwani mondo wang'e ane structure mar dhok kachiel kod lak kako onego bedi, mano dhok makare kachiel kod lak makare. Koro pichana kaka picha aina ni madho dhano. Koro kaeto aketo area makoro dhano onge lak osemukore. Koro ineno ka ng'ani nigi fuok mbele kanyo. But magi leke e iye kanyo ineno lep, to aneno nyaka ringo mako lak. To king'iyo leke gi mae omukore, to gimomiyo na yiero picha ni king'iyo lak ni ineno kumoro marateng'. Tiende ni bwana ni kata lak osewuok to pod pok otimo ang'o? Pok oshughulika kata dhi ka laktar nikech ineno ang'o? Ineno buche
e lekene magite wadhi lose kaka buche gi nyalo miyo koro ni nyaka leke ma pod en go gi magi be nyalo timre nade nyalo wuok. Asodo ni wang'i piny ka king'iyo ring lak mamako lak kawaida nasepuonjo ni ring lak maber ya chalo kamoro chalo kama nitie kuma ring lak owinjore chopi e lak dhano kanyo kuma point no, lakini king'iyo leke ma mbele gi ibro chako neno ni nitie kumoro maratong' kidhi piny. Tiende ni ring lak cha nikech tuo mar ring lak cha timre nade dhi karumo ridre to koro wachako neno tie lak. Sama neno tie lak tiende ni lak ni koro odhi bedo mayom. To mane kaka wa lose leke gi kamane kaka one of the ways ma wa lose leke wagi nikech neno ka koro ring lak momako lak timre nade wuok koro lak bet ka en mayom. Koro ang'eni samwadhi mbele samwadhi ng'iyo nang'o go makelo mukruok mag lak magite adhi mulo, lakini pichani osetang'onwa moko lako to okishughulika laki olil okidhi ka daktari kuom ruoko koro ineno ka ringo mar lak timre nade ridre to odhi ting'wene giming'eni mako osetimre thiedho tek to mondo thiedh gima chal kama koro nyaka dhi otimni surgery. Koro mane gama nyalo wacho kaka kwachako mabende amor mokalo kaka ichake no manyisowa dhok kaka chal leke kaka onego bedi ka en kawaida to onego bedi gin 32 to gik mopogore miyo leke gi mukore. Koro ginang'o gini mathoro miyo leke mukore daktari? Koro adwa chako gi mamiyo ji mang'eny ahinya e thurwa ka wito leke gi. Mokwongo en gima waluongo ni koso rito lak maber, poor oral hygiene. Ji ok rit lekegi, ji ok go mswak, ji chiema to nindo kamano to chiew to rudo lekegi ogirudi. Koro samo ok irudo laki gima dhi timre ni lekegi dhi bedo gi buche. Sama gibedo gi buche gi chakre ga matina kendo aduogo mane pichani idhi neno ni ma pod en bur matin ahinya ma kibiro ira to ok abika kata dakika 15 kapok atimno nade pok aloso. Koro macha ochako to king'iyo koni tineno ka koro en bur mose kunyore. To kamane kako chako mos to dhi obedo gimoro maduong'. To kosebedo gi maduong', sama lak nigi bur, ochalo gorofa moro isiko igolo foundation. Don gorofa no biro timre nade? Biro sinyore piny. E gima timre be gi lak. Biro chopo kuma koro leke negi giyom koro ginyal tipo mana ka girumo mos emi biro miyo winjo ka ng'ato ng'is niya daktari an lakani nochako mana gi bur matin to sebedo kosonyre mos to tindo timre nade oonge. Koro jomoko sonyre koling thi okorami to jomoko timre nade oramo. Kwa hivyo depend gite gimwaluongo ni pulp kumano mana wacho ni layer mar adek mar lak samoro nyalo tho maonge rem to koro lak ni ruma mos to jatuo timre nade kia. By the time obiro irwa yudo ka leke ne osewuok. Koro mano yore achiel ma gini walusgo lak. Mar ariyo na wacho ni kendo ji koso go mswak as koro ring lak cha dhi bedo gang'o dhi bedo ni koro otuo waluonge ni periodontal disease. Koro nikech otuo leke dhi ka bedo mayom mos to sana mae chon wanene jodongo kech ing'eyo jodongo chalo kendo nyithindo nitie gik moko ma ok obadho gi ahinya but gini tinde waneno be e joma tindo especially e kuonde ma somo ok ng'eny ahinya kata pesa ji onge go. Wanyalo wacho kaka koro kuma chalo slums kech samoro gionge pesa mar nyiewo mswaki kata pesa mar dhi ka daktari mar lak nikech adiera mantie ni pod wan bechwa ni malo unless ni dhi e hospital mag serikal. To samoro ibro dhi e hospital mar serikal to gima ditim ni malich nikech onge machine onge. Koro yudo ka jogi kaka gikonyre onge. Koro leke gi chako bedo mayom mos gilwar. Koro mage reason ariyo madongo emomiyo ji wito leke gi lak moto gi uchafu. Koro adwa donje moko nitie gima waluongo ni traumatic loss of tooth ni tiende ni ngima lakini koro lak ni wuok ni by force chuno. Wawach for example iyudo ajali Ruth ni riemba e gachi mos
asitimre nade iyudo ajali mano lak inyalo timre nade leke nyalo mukore pinywa kucha thurwa kucha jo apiko ng'e jo apiko ringa samoro ogirwako kata helmet ing'injo gidhi gituomre gi gimoro lekene biro to mano waneno mang'eny kwanza hospitande mag serikal ka nitie gima thiedho en mukruok mar lak nikech ajali jomoko kao lekegi dwa tiyo go yore moko winjore udhie sherehe kamoro omi soda okidwa manyo opena iseketo laki emiyago kumoro amora man gatie kaneno mano tadhaora gi ji to samoro ji ng'isi ni nisungri bwana to adiera manitie wan wasethiedho leke makoro omukre mowuok kata obarre diriyo nikech itiyo kode yo moko timre nade moko winjore mano koro inyalo lose lak ugoru samoro uchwanyru to for one reason or the other okudwa loso koro ji donje angum ka ng'ato goyi angum maber mambele kae ibiro timre nade ibiro poka lakini otimre nade owuok koro mago some of the ways mwanyalo witogo lekewa lakini awache a setup wa gin adek but ariyo sana okwarito lak lekewa oto to kwadhi hospital mano biro miyo lekewa timre nade mukre mar ariyo okwalok lekewa kwa hivyo uchafu gudre dhogwa to nikech koro ringo mar lakcha bedo no tuo koro bedo mayomyom as leke chako timre nade chako mbekni to kapok idhie ka daktari katibudho tipo mana ka leke ni timre nade chako lwara achiel ogirami gilwara kendgi aso wawacho ajali sana wawacho ni jo bodaboda to kata ajali mora wanyalo timre to wawacho be kugoru to gitiyo gi lak marach mago achiel kuom weche manyalo miyo itim ang'o iwit lekeni emomiyo intiere ka Dr. Martin mondo mi puonj ogandawa gigo moko nego bed ni timo gi lekeni kod kako nego bed ni rito lekeni mondo mi wageng' chandruok mar mukruok mar lak. Daktari abugoli oko matin mar twak iwachonwa kacha ni samoro ng'ato dhi kamoro to kao lake emutiyo godo kaka opena to ng'ato wacho ni asetimo ma kuom ndalo mang'eny chandruok mama akelo ga lak thoro bedo ang'o nikech ok odhi mukore odiechieng' mokwongo mitimo ma ok odhi mukore odiechieng' mar ariyo thothne gini timo lak nade koro ing'eyo iwacho ni katitimo makosa nikech koro onge gimosetimre nikech itimo makosa kikiwach ni gino ber gino ok ber samitin lekeni otegno lekeni beyo to sami medo ti samoro lekeni nosechako to initimre nade ikia ring lakcha nosechako bedo mayomyom tikia koro chieng' moro kidhi yawo sodano tipo mana ka iyawo soda yawo soda to sami yawo peklecha laki bo timre nade olwar gi peklecha mano nyalo timre to samoro nitie chupni moro molora matek tido ka ng'ato hikode kabisa koro mano samoro gima timre ido ka lak barre e diere to kose barre diere wan kaka dakteche gima dwa tim onge kibiro irwa to koro en mana timang'o en mana muke kwa hivyo gima nyalo dwaro ng'iso jopiny kochopo ni en yawo soda many opena kata many kumoro kaka neno kaka ji goye mesa kamano lakini leke uto were urugo kiku yawgo gimoro be nitie ka jero siko chamo lungo nango kokene jintie jomoko mako bet kamoro to osiko okayo kokene mano be okwadwa wadoni lak otigo mana e tich mane Nyasaye ochwe ma en chamo chiemo gimi support mar oral structures kogno ok tek kaka ang'e ok tek lakini gitek ing'e nitie tuoche mag lak nitie moko matimre piyo midhi neno kaka koro kidhi yawo soda to lak inyalo mukre dichiel kata onyalo wuok otimre sano but kisiko ng'ama kibet ga tisiko ichamo lak nitie gimoluongo ni gradual loss of tooth surface otimre nade ochalo gima regre mos tinikia tie gimoro be makelo mano waluonge ni bruxism joma beko bet samo paro to timang'o grinding lekene akia kisewinjo ji aina go orado lekene kibet bathe tidhi winjo kotimo kata ka samoro onindo joma nindo kodgi nyalo winjo sauti no. Dr. Martin mamake makakanyo kiyiena waduog bang' thuolo machuok mokalo iwinjo gigo manyalo miyo lekeni mukore
Gin gik moko adek madongo. Okirito lakini e yo makare, tuoche odonjo to kineno laktar, masirni kod moko mawakelo wan wawegi kaka tiyo kod lekeni e yo mok kare. Seche ma lekeni osechako mukore e yo mok kare kata e yo makare, inyalo timo nang'o? Bende inyalo resgi? To kapok gimukore, bende nitiere kaka inyalo geng'gi? Kik idhi mabor nyaka Ramogi Ajwang', kik isudi. Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony, to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber magiseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Goji e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, shh. I'm trying to catch up on Single Kiasi. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, can I get your number? Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Martin Oludhe studio. Okadhi ketho kinde kata Martin adok mana kama ne wawecha. Jogo mamuodo lekegi kata girado lekegi ka gintiere gi paro mang'eny kata seche maginindo kata nyithindo mabende samoro nitiere ga kod timno kanye kama dwani mondo muamul kata wang'e ne jogo matiere kod thuolo mamalo mokalo mar wito lekegi kata risk factors. Dr. Martin, thuolo pod mari. Korona wawe kwalo se wach bruxism. Ji mang'eny kia gino. To ang'eni se winjo dan usebet machiegi gi ng'ama rado lekene iwinjo kata sauti nyalo winjo. To sana joma gino timre ne gin giwuon gitimre na gikia nikech gitimre sama gin pachgi onge gino. Koro samoro kibire hospital to adhi ng'ama wadhi penjo en either osiepeni kata jaodi nikech en machiegni kodi sechete. Koro gicha timre nade? Waluongo ni gradual tooth surface loss. Yudo leke nigi layers adek asika wacho. Nitie ma oko ma ji neno miluongo ni enamel, nitie ma diere machalo garatong ilonge ni dentin, as nitie maradek. Koro ibiro yudo ni joma siko siago leke gigi. Donge wawacho ni layers ka timre nade? Regore mos to rumo. Layer mokwongo cha timre nade? Rumo. Podoko bing'eyo, but ibiro winjo kochako ng'isi ni an leke nagi kamadho gimoro maliet kata mang'ich, awinjo ka gin sensitive. Pod tim cha poko timre nade? Poko weyo, nikech pod poko fwenyo nang'o motimre, nikech okodhiga ka daktari. Gicha chope layer maradi? Marariyo. Koro kochopo kanyo, koro en sensitive kata en rem. By the time mobiro irwa samoro nyalo biro ka koro gik moko setimre nade? Osedhi marach. Lakini at least for mano to pod wanyalo timre nade? Wanyalo konyo. But mano ng'amo biro. Nitie jomoko mok bi, koka mano gidhie jomoko lonye wechegi. Koro ing'isa ni iwinjo lemno kanye, awinjo chien kucha, imuko mokwongo. Tinge pod odong' moko. Odhi orego ndalo moko kata dweche moko chako duogo. Gichapo koro haparo ni mae ma koro rami ichaki muko moro. Koro ibiro yudo ni jatuo ni leke ne timang'o? Imuka to gima kelo gini ok timre nade? Ok thiedhi. Tadwa ng'iso jopiny ni gik ainago binyalo thiedhi. Idhi adhiya ka hospital kaka wacho ga pile to wabiro ng'iyo wapuonjre mos to wamiyi thieth. Koro ne wadwa donje risk factors. Koro kae adwa ni walose one of the risk factors monyalo lose gik momiyo inyalo muko lak piyo. Wachak gi age, higa mar dhano.
nyithindo kwa kawaida nikech gin joma rikni, gin joma ringo, gichapni, gitugo, kobadhogi. Nyithindo sana lekegi mukre. To koro gin gi lose luck gi gimono wawacho mar ajali. Lekegi ne ngima to nikech girikni, gichapni, olwaro go piny, lakini otimre nade mukre. To mano waneno sana e hospitande. Ok apar ga nitie odiochieng' manyalo kalo ma nyathi ok obiro ni lekege omukre. E higni ka kendo nitie joma dongo ahinya ka. Naloso ni gibe gin gisedak giol mara nyingi weche mang'eny ok obadho gi koro luoko lak samoro gidich go. Koro yudo kang'o dhok bedo gi uchafu mang'eny. Koro ring lak cha bedo mayom to bedo gi tuoche. Koro yudo ka lekegi timre nade dhika luara gibedo mayom as gi luar. Emomiyo ineno ka jomadongo mang'eny timre nade onge ga leke. Koro mano kendo timre. Another risk factor depend gi tich ma ng'ato tiyo. Ruth in kumibete ni gima dhi miko laki kae tek. Lakini ng'ama riembo apiko kokacha, kata ng'ama tije en driver, kata ng'ama tugo sports kaka koro rugby, obed dondia, gimora mora manitie gi physical contact ma dhano gore kama. Mano ng'ama nyalo lose lekene saya. As nitie jomoko be mochwere ni nitie kaka lekene ochwere ma dhi kelo ni koro lekene eno nyalo yudo ajali mapiyo. Koro wawach we akaw model ni mondo atem pimogo mondo ji ane ka dhi elewa. Koro mae kaka lak kawaida yudore. Iyudo ni nafasi kinde mantie gi malo gi piny ok duong' ahinya. Katiyo gi lwetena, magi lekeni mamalo to magi mapiny. Iyudo ni nafasi ni ok duong' ahinya e ng'eny dhano. Lakini ka kolo mali ni kama, iseneno ji ainago. Lekegi owuok gi oko. Ng'ata ainano mondo yud ajali kata mondo lekene gimorogo mamukre bedo mayot. Aya, mano risk factor moro kendo ni Ruth kija tuori in gi tuoche dendi moko wawacho ga kaka koro diabetes ka hypertension. Wawacho ga ni afya mar dhok nigi direct relation gi afya mar del. Kwa hivyo kin ng'ama nigi tuoche gi, ok awach ni koro kin gi tuoche gi to lekeni nyaka mukre. Awacha ni kin gi tuoche gi to kirito tuoche gi maber, okimuony yath, okidhi hospital, ng'eni kaka tuono timre dendi piny kucha e kaka biro timo dhogi, especially ring lak. Koro ichako winjo ni lekeni luara tikia nang'o malwar, to kibiro to kwa pimo sukari ni malo gi kainago. Koro magi some of the factors mwanyalo wacho ni kelo ni tabia gi. Koro moko be nitie kaka socio-economic status. Ng'amomeyo manigi pesa ne tek sana mondo gikaina gi oyude, nikech koseneno dalili to ringo odhir laktar daktar konyo chon. But kionge go samoro ing'e adier ni gini to winjre no thiedhi to pesa onge kech pesa jakoso. Ng'ata inani odhi bedo ni koro owene Nyasaye. To yudo ka tuo chaka en tuo mar ring lak to koro gima do timie onge. Yudo ka lekene timre nade lwar. Mano walose wi pesa. But wadwa lose degree mar somo. Nitie jomoko manigi pesa lakini sombgi to ni piny. Koro en gi pesa ni lakini okia ni pesa ni nyalo timo. Nyalo konyo ne kamoro nikech mano gima okia. Chieng' moro kirado kode kong'isi ni aya kada gino nyalo ga timbe kine ni gikia because of that low economic educational status. Koro jokaina go be nyalo timango leke gi nyalo timre nyalo mukore. Koro mage risk factors manyalo lose ahinya. Wawacho mar nitie boko be mag tabia, jomadh kong'o gi joywa ndawa. Asika wacho kae ni risk factors en cause ka giwinja nikech ginyalo kelo, ok tiende ni gin ma gimiyo gino timre. Jandawa, ng'eny jondawa ok rud lekegi. To ndawa sefwenyo ni sami imadho ndawa affect sana ring lak. Koro affect ring lak to kirud laki, koro with the time lekeni bedo mayom. Jomadh kong'o ahinya mwaneno ni koro gin addicts.
gionge ga samar rito doggi. Bisera dogi jako maber man kuchiwo kinyi to kakong'e mocho. Kibet bute gombo ringo kumen nikech ka wadhoge ni tarufu mawuok. Koro mang'a moko dichgi dhoge ahinya. Ji aina gibiro do ni ng'eny gi gin ga ng'ango gifuok. Lekeni otimre nade olwar. Samo madho kong'o dhi oyanyre gi wadgi gitimre nade gigore ngum. Kando kanyo gichako gitimang'o gi lose lock. Koro mago some of the risk factors mwanyalo wacho ni kelo mukruok mar lak. Kar ndawa kanyo be mana dhiye daktari kata kama na mor mokalo ni lere nikech nitiere kaka ndawa iro mar ndawa no gik mag ndawa go nitiere kaka ketho ring lak mana iwacho cha. To ni wacho kacha ni kapono no kocheke maber to odhi mus to muko mana lekeni. Ndawa kwanza nigi shida. In fact ndawa chieng' moro wabiro beda gi chenro ni gimwalose en ndawa gi lak. Ndawa gi lak. Mana en a whole topic kende. Ndawa ok ber. Ndawa ok en osiep lak kata matin. Mane gima nyalo wacho. Nikech ndawa affect nyaka kaka ring lak yudo remo. To gimoro amora e dend dhano mok remo. Mano gima dhi tho kata gima dhi kethre kata gima dhi bedo matuo. Koro ndawa to gima rach zaidi kobiro e afya mar lak. Hapa ni kaki wacho no ageno ni producer wabro loso nwa thuolo makende wabeda kod ndawa kaachiel kod lak gichando gimokele lak. Daktari koro wado kethoro wacha number 1 reason kata gimo duong' momiyo thoth ne wawito leke wa weche mag oral hygiene. Kanye makora adwa ni mondo wakete maino nikech seche mok ionge kod oral hygiene makare teneni ring lak dhi bedo kod chandruok. Leke ni giwegi dhi bedo kod chandruok. Lep bende nitiere dhoka nyalo bedo kod chandruok. Gitudore gitiyo kanyakla. Koro kanye madwa ni mondo mikawe thuolo iwuoth kodwa mos weche mag oral hygiene kod mukruok mag lak. Oral hygiene yadwa na losenia. Inge sama waloso ga rudo lak. Asewacho ding'eny ni ji rudo lekegi to pod wayudo makosa gi katimre nade katim. Kata kawuono aluoko ng'ato ma en kipenjo to ngisi but daktari mimi nasugua meno asubuhi na jioni. Nitie rudo lak to nitie rudo lak maber. Emomiyo kawuono awuotho gi gini asepuonjo ga ji kaka irudo lak ka kendo kawuono adhi timra nade adhi nuoyo. Koro nyalo bedo ni rudo laki to kirud kako owinjore. Kokirud kako owinjore oko kae wadhi neno ni ler kata mbele ka ji mang'eny ohero rudo mbele ka to chien kucha tidhi yudo ni kind leke chiemo timre nade donje kind leke kata kind lak gi ringruok mar lak. Ang'e ni serado gi jomoko ma koloso kodi tineno gimoro marateng' e tie lekegi kata gimoro maratong' e tie lekegi. Mano uchafu mosebet kanyo zaidi mar days 21. You can imagine. Mondo gino bed matek mo bed marateng' ni ji nene. Tineno sebeta kanyo en chiemo mano chamo kata kuon to linga kanyo. To mswak ok timre nade? Ok mule. For a whole 21 days. To kipenjo nyako ni kata dichuo ni to okirud gala kobro doki maber na timraga nade arudo kora duoge technique but ipenja ni uchafu ni timang'o. Uchafu ni sami chame sami ingi chiemo e dhogi uchafu ka koro picha ni gik muneno marachar tie leken malak moseto but gik muneno marachar e tie lak bwanano mago uchafu. Koro uchafu ni ng'enyne omako bacteria omako kute. Kore kute gi aduiwa e lak ka. Koro chiemo wuon to onge shida. But mondo kute gi oti gidwaro chiemo no gidwaro time en kanyo to gidwaro lak ma gidhi tiyo kuomgi. Koro sama kute gi be gik ma gichalo dhano dongi be kichiemo tigolo waste. Koro kute gi waste gi gin gik ma bedo acidic. Okay? Acid in nature. E gima chamo lak. To chako chamo lak mos. Mane kako chamo ga lak mokel bur. Kokithiedhe to kokigole bur cha medre mos. Na wacho nokuongo chako ilea maoko mar lak. Ndalogo okiwinjre mora. Piny ber itimo gigi kawaida. Kochako donje lea mar ariyo tichako winjo ni kimadho gimoro maliet to kelo shida. Kimadho gimoro mang'ich kata ka koro sani nitie koyoni kochopo godhiambo tichako winjo ka gima in uncomfortable. Kodhi modonje lea mar adek to kithiedho rembiro ten rem ruth mokinende.
kosechopo e rem ka ginga gik moko ariyo. Either othiedh lakno through root canal ma kumibiro dhie ma beche yote en 10,000. Adha imuke, mtaku chaneno jomoko muke kata gi 100 gi 200. Inyalo paro ni walose wach socio-economic status. An adake majengo kamoro tabiro ni lakama orama. Sama lak rami inidwaro ga notimre nade? Owuogi. Idhi gol lakcha. Dongi wito lak. To nochako mana gi kudni matin. Uchafuka. Kanyo. Aya mano yo moro kuongo donge ma wacho. Mar ariyo uchafu cha odhi odonjo e ring mar lak. Nikech ogudre kind lak gi kind ring lak gi lak ene diere kanyo. To gimedo nyuol. Koro sama gimedo nyuol ring lak ni dhi ka kuot. Nitie fibers mogo mwaluongo ni periodontal fibers gimako lak. Sama koro kuot odhi chako weyo nafas. Koro lak ni chako bedo mayom ombekni. Kokithiedho uchafu cha migole leko go dhi timre nade? Gidhi lwar. To sana kumwaneno dhano ka lose lak gin leke mapiny mabele. Ibro dhi do jini ng'ato kanatin ong'isi ni ane kanatin to leke nano makrega kama isenjo joma gomba kama. To tinde giwere awera takia ni giwere leke neno makre kama to koro giwere ochako bedo gi nafas. To king'iyo leke nogo tineno ka gik maratong nitie around. Mane uchafu malose. Berberie pod giyarre. Kimedo budho to koro gibro timang'o? Gibro lwar gite. To gin mae kore gimwa luoro mogik afadhali mar buchecha. Mae ng'esa mibiro lak na wacho no mak gi ring lak to mak gi chogo mar lak. Uchafu gi gichamo ring lak to gichamo chogo bende. Dr. Martin make maka kanyo. Gini weche ma adwa ni oganda wawinj maber. Owacho ni mano kore adui namba 1. Seche ma koro leke osechako were. Seche ma giwere no mano koro tek moingo kata buche ka. Nito gini ochamo lak, ochamo ring lak, to ochamo chogo mar lak. Tiende ni ang'o matimore ka? Gin gik minyalo gen koso? Kik idhi mabor kik isudi. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore, kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean.
Ringre mamoko 7 oyudi e bungu ma Shakahola e menyo ma otim kawuono kendo kelo kwan mag ringre duto moseyudi e bunguno nyaka 443. Already your fee structure is sending shock, and already parents are looking for alternatives. Od bura osiemo migao mar somo e wi okang' mar mbalariany ma pacho ka juogo jopuonjre omenda mathoth ka giikore ne riwore gi mbalariany go. Jopur wan nigi mchele mang'eny e udi nikech chiro odok piny. Kendo koro gidiyo gi pesa mathin, $40 kuom kilo. Nok mar chiro miyo jopur malowa kuja e kaunti ma Migori odiwo kod ochele mathoth manyocha gikayo e puothegi. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. Martin wacho kata ni seche ma leke were chandruok duong' ka kute gi chamo nyaka chok lak nyaka ring lak. Leke gi bende ka ok ing'iyo maber bo rami ma bo chuno ni dwani mondo mi ogole to moro idhi kuom jogo ma ok olony ma ang' nyalo chako kelo ni chandruok machielo. Dr. Martin kaka jalony mag weche mag lak thothne giwacho ni kaber to ok onego muk lak. Kanye mane wantiere daktari kanye machako godo? Koro lak kaka wan dakteche nitie samo nyalo konyo lak. Emomiyo nawacho afadhali mar bur inyalo biro to samoro bur en mana e lak achiel kata 2. Mago nyalo konyo mayot. Lakini samiweyo ma uchafu gi kute gi odhi ochamo ring lak gi chogo mamako lak. Ng'eno dhi affect area no te. Idhi yudo ni ka en piny ka to leke 4 ma piny gi otimre nade obedo affected. To samoro gima dwa tim koro malich onge koro wang'isa ni mama osekethre ahinya to en mukruok moko ok wachwe kata yath koro en nikech onge gimomako lekegi. But inyalo thiedhe, but that level of treatment en expensive ahinya. Mano gima ng'eyo ni ng'eny jopiny ka ok nyal timano, ok nyal afford nikech koro dhi bedo ni koro nyakwa many kaka waketo chogo kanyo mwatem keto lekegi mondo chogo gi ochak synthetic bone mondo chogo gi kendo wane ka lekegi nyalo duogo mako. To wawacho ga kae pile ni geng'o tuo yot molo thiedho tuo. Emomiyo wapuonje ni gigi kisechako neno kuomi to tem mondo itim ang'o ibika ka daktar. Dr. Martin, e seche ma gino chako chamo ring lak achiel kod chok lak kanye madwani mondo mi wamule matin ang'o matimore ne leke ni wacho kata ni leke gi koro dhi bedo loose gi nyalo lwar bende nitiere kaka inyalo choke inyalo jowe kapok ochopo kama koro leke gi lwar inyalo kony to mana kibiro chon ing'e tuo mar lak ok en gimoro matimre overnight en gimoro matimre mos obinyalo kawo kata igni. Koro atemo kwayo jopiny ni sami chako neno gik mok kawaida e dendi ichako neno laini moro maratong' e kind laki gi ring laki kata gik moko machalo rateng' e kind laki gi ring laki tafadhali ochopo sama koro idhi timang'o idhi ne laktar irudo laki to remo timre nade wuok tiende ni laki ni leke ni gi osebedo gi shida nikech ring lak koro wawacho no bedo inflamed osekuot inflammation koro take place. Kokithiedho gigi at early stage tuo katoko kithiedho chon to dhi timang'o koro magi gik malose. Kineno gik aina gi e laki tafadhali we bete ot chak biro chon mondo waluok gigo gi wuogi idhi yudo kata king'iyo ring lak ni gi ka onena nena gima okuot. Koro temuru kisechako neno ni leke ni chal kama many nafasi mondo idhi e hospital mondo konyi. Tadwang'isi jopiny ni kidhi e hospital kaka koro ansani an ke rifaro anyalo wacho man ke chen hospital mar serikal loko leke gi ok bi kale 3,000. Koro samoro wacho ni kata tek manade kata debe ni tek anyalo paro ni chieng' moro ka e shoka nitie madam moro ne ayo Dagoreti. Let me just choose as an example. Nen house help to nogocho na kana wuok ka to nong'isa ni anaonge pesa no to nwaloso tang'ise ni in kung pesa to mai tuo mane thage chieng' mane madam no biro e clinic no biro gi jwala
pesa mano e jola no gin 20 che gin 50 gin ango, but the bottom line ni no yudango no yudo konyruok nikech noneno muhimu mondo leke ne kik timango kik luar kora temo ngiso jopiny kik wabed jomohero wacho ni aonge pesa aonge bech gini malo na aonge go ionge go nade tinyalo nyiewo bia weekend ka weekend to lakitiwe ka chalo kama koro nyakwa bed joma gimora mora manie dendo nyakwa timango nyakwa riti aparo ni atemo dwoko penjo idwoke dwoka maber chuth kaito gi amor mokalo kod ranyisi michiwono nyadendi ni nakano matintin nikech nong'eyo ni ber ka okawo thuolo mondo mi oritre en puonjne waduto te inyalo wacho ni onge god inyalo kana 20 inyalo kano 50 100 to kochopo kare tidhi neno laktar mabende wacho ga ni ka ber laktar mar lako ni go be ni neno didie higa to karacha e diriyo to kotamre ahinya at least higa kik room kapok ineno daktari mar lak obed privately kata obed hospital mar serikal to serikal sani temo ndi county ka county almost all sub district hospitals nigi daktari mar lak obed Bondo sub county idhi Homa Bay town kanyo nyaka yud daktari mar lak koro temur mondo udhi mondo thiedhi to bech lak tinde Machakos nothiedho ji nyaka gi 50 dalo universal healthcare kwa hivyo kikuluor gigi nitie dakteche mag lak ni nitie in manyaki wuok e dalani mibi kacha hospital mondo konyi agero nini konyo na nyadendi no Dr. Martin konyo sani onge makasile erokamana nya picha ni adwani mondo mi giketnwa godo machiegni mondo mi oganda wanene maber nikech picha ni utingo chandruok duto te kaka neno gikete maberno picha ni utingo chandruok duto te manyalo miyo leke mukore daktari nyisa lagni gik mokadek manyalo miyo leke gi mukore mapiyo piyo kaka wanene picha ni Kako wanene pichani sana sana en uchafu mwaneno ni etie lak ni koro uchafu ni osemiyo gam ni obedo matuo tuneno ka gam no osetimre nade osechako kuot koro leke gi kibiro hospital ma yengo matin neno ka gitimango gindek ni kinyo lak ni gi ka chiemo se gudore mosetimango malak ni to koro kumotoni ingesa moro ka nyalo to thieth kae nitie kuonde ma daktari nyalo chope nitie kuonde ma nyalo temo ma chope gi giga mag thieth lakini nitie kuonde ma kanyal timre nade okanyal chope kibiro gi bur ma inano kine bur ni ka odhi nyaka etie lak malo oume gi ring lak ni koro kibiro gi gimoro inano kaka dakony onge lakini idhi timre nade idhi wito koro mago some of the things kaka inyalo lose lak e pichani ngato neno ka leke ni osebedo mayom kata gichako yiengni kaka nipimono wacha moro sechako daktari seche mineno ma okang'o minyalo timo chopo daktari ka idala ina okay kosechopo ka to onge otherwise nyaki bia lakini koro watemo kaka inyalo gengo gigi gima duong' ahinya en mana rito laki iluoko laki maber irudo laki maber irudo laki gokinyi bang' chiemo bang' madho chai jomoko rudo lekegi before adwa chione ang'o momiyo watimo kama adwa mi scenario amadho chai gi mandas gokinyi donge narudo laka kapok amadho chai gi mandas of course agolo uchafu masamoro na anindogo but aserudo tabira go chai gi mandas kata chai gi kuon kata chai gi chapat to kora awuok adhi kibarua koka timango koka rudo laka ng'eni mandas midwa we dhogi nigi mkate ni mae gima kute dwaro tidwa bete tich chakre okinyi nyaka godhiambo tidwa timo kama pile idhi koso buche adier nyaki bed gi buche koro rudo lak be nitie seche mirude e lakeni koro wawacho ni rudo lekeni bang' ang'o bang' chiemo gokinyi okay godhiambo kisechamo sapa chiembo dhiambo kapok idhi e kitanda kendo chak itim ang'o rud lekeni kore kidonji ininde nitie gima waluongo ga ni flossing tol moro miwakete kind lak tigologo uchafu mondo kuonde ma toothbrush ok nyal timang'o kuonde ma mswak ok nyal dhiye tol cha kaka kind lekeni nitie tol madhi goloni
to tinde nitie kata brushes mobiro, mswak mobiro mar specifically mar kin lak matindo tindo mago be joma nyalo afford mondo timango mondo nyiew. But an gima ng'eyo, kin ng'ama gokinyi bang' chai tirudo laki tirudo maber. Godhiambo be kisechamo chiemo mar odhiambo tirudo maber kapok idhi nindo. Tidhi ka daktari diriyo e higa. Gik aina gi ok nyal timre nade, ok nyal yudi kata ka itimo flossing. But ka inyalo yudo pesa mimed flossing to be mano be ber. Sama wacho floss wacho tol mwaketo kind lakno. Koro kinyalo afford to ber. Kin ja apiko tiriemba apiko, mano tiji. Kata itugo contact sports, tafadhali rwak helmet. Iwinjo mondirit kata kiyudo ajali to helmet cha otimrango. To giming'e ni ajali malaki mukre kata wi nyalo timre nade, nyalo hinyre marach ahinya. In fact kibiro iro an ok obi chako gi lak, wiwe monya chako dhi ng'iyo nikech ok wadoni samoro in gi bleeding e wi kanyo to wan waringo thiedho lak. Koro bed ka king'e ni riembo ndigano irwako helmet. Awacho ni king'e ni tugo sports kaka rugby, obed bondia, wrestling, nitie gik mirwako e dhok miluongo ni mouth guard. Joma riembo e geche te mondo irwak ang'o? Seat belt. Okay? Aya kun gi lweny gi ng'ato, temuru mondo ulos weche gi maonge dhaw. Kata kochuno ni koro dhi ir ng'ato mondo othegu maber mayalu, molo ni koro dwa chieng' moro kane pod asomo high school maranda na idho country bus Machakos adhi Bondo. Naneno joluo ariyo ka gore ngum. Machangu mako mi nyaka lagi timre nyaka laki mukre. To no mukre kaneno. No mukre kineno. Kora imagine ka jogi ne nyala bet kamoro to giwuo ni bwana ini koso na kama aneno ni ka kikitim kama moro chabe kamano kata gimanyo ng'ato mondo kik gibed ainano. Joma nyithindo nyaka rit seche te. King'eni gi nyathi especially kind higni 2 gi higni 3, mane age magisechako wuotho giringo everywhere 1.5 years, nyaka bed ni ng'iyo nyithindo gi maber kuma gintie. Kendirito ne gileke maber. Kata kine surrounding moro kaka koro jomodak e gorofa, joma nigi balcony. Te monde balcony no itimango iketo barriers. Koro nyithindo nyaka bed supervised all the time. Daktari, leke osemukore ka, waseneno ni ring lak rach ka, chogo mar lak rach ka, leke osechako lwar. Iwachonwa kata ni thothne ka ng'ato biro ir laktar nyaka manye giminyalo timo ng'e thieth ne leke mamukore kata mukruok mag lak. Koro wadhi wacho thieth diriyo, waselose wi geng'o. Ni mondo item irud leke ni, mondo item idhiga ka daktar, mondo iti gi kambacha. But koro wadwa lose ng'ama gini osetimre nade? Osetimre. Leke ni osewuok. Ichalo bwana ni. Leke ne gi onge. Koro en rafuok. Leke ne gi onge. Koro wadwa ng'iyo ni kae wanyalo konyo ng'atni nade. Koro adhi chako, nitie yore 3 ahinya mwatiyogo e pinywa ka. Mokwongo waluonge ni dental implant. Dental implant ni e gima sani watemo ng'iso jopiny mondo dhi otim, especially jomatindo. Jomatindo wacho up to around 50 years. Especially ka gin leke ma mbele kata machin. Ang'o mi wadwaro implants? Adhi chang'onu kaka implant chal. Koro ma ng'ato lake ni nowuok, uneno chuma moro manie iye kanyo. Kia ka kamera nyalo nene. Omake maber mokano. Omake maber. Chuma ni koro ma representative mar implant. Koro itimo nang'o? Kuma ne tie laki nitie. Kung'iyo diagram ni dong uneno lak ni nigi tiende. Unyalo neno ni ma lak gi tiende. Lakini ma to chuma koro nitie kuma ne nitie tie lak moro cha. Koro ma e method mwa advocate ahinya sani. Nyocho biro to be osebudha maber, lakini ene mober mogik sani. Nikech ang'o? Ka ka lak ni emowuok chon, abro puonjo mar 2 ne wakwonga los mana e mai. Ma wadhi tiyo mana gi nafas kuma mane wuok cha otimre nade? Ne ntie. Okwamul lak mora. Wabiro gi gima chalo chuma ni, tawacho ne en chuma lakini ok en ga chuma. En material miluongo ni titanium.
but nitie materials moko be but mitiyo ga ahinya en titanium nikech kapok oyier gimidhi tiyo gi lak nitie factors magi ging'iyo ing'e ma dhano kapok iketo gimoro e dend dhano gima idhi keto no nyaka winjre gi dend dhano nikech kibiro gi gimok winjre go dend dhano di reject to dhi kelo shida koro se yud ni na titanium ni en nut en gima onge shida ye dend dhano kae koro ibiro chuma gima chalo chuma no tibiro irwake e nafasi mane lak ma wuok cha ne nitie ineno ka koro odonje chogo no koro ibiro irwake kanyo through surgery tisoe maber to ken surgery moro miteri e theatre itime mane komo mar lak kawaida cha koro ibiro isoe kanyo asimiye time mondo timang'o mondo change mondo makre gi chogo nikech par ni gima mako ga lak en ang'o en chogo koro chuma ni be koselute imiye time mondo timang'o mondo choge omake waluonge ni oseo integration koro ka chogo osemake mobedo motegno koro konyal wuok ekibiro iketo ne crown koro mata golo mar moro ni lakini koro ma inyalo biro koro irwake wi chuma ni irwako ne chuma koro an karado kodi okabing'e ni in gi chuma e lakika nikech gima ji dhi neno en crown gima racharcha lakini gima make piny to en chuma koro mae gima waluongo ni dental implant it is the best nikech almost omimic ochalo gi natural of course onge ng'ama nyalo loso gima chal gi Nyasaye but at least odwa chiegni gi lak mane nitie kanyo nikech en koro make gi chogo to en gi support maber lakini gini ok ng'ato ka ng'ato manyalo yudo in kijamadh ndawa chances are very likely ni gini ok biye dendi ok odhi moko nitie factors ming'iyo mang'eny joma nigi systemic disease ka especially ko gibedo control okawach ni koro kin gi diabetes ok inyal yudo implant inyalo yudo but koro ng'ama dhi keto ni go nyaka ng'i so many factors kapok oketo ni lakini ng'ama kaka in gi Ann Ruth bora ni wan gang'o gi pesa koro mane the only disadvantage magini nigo beche ni malo kasani en gimoro 100,000 mondo ket ni achiel but kidhi kuonde kaka University of Nairobi Dental School kata Moi University Eldoret skunde mapuonjo lak Kenya ka gin mana 2 kende kucha tinyalo loso kodgi bechgi ok malo ahinya ginyalo miye maberberie kata 80,000 but this is the best yo maber nikech ochiegni gi lak natural mar kod system replace lak koro awacho ni iluonge ni dental implant to nyalo replace lak achiel kata nyalo replace leke te donge nitie joma luongo ni joma rafuok en onge lak koro chumbe gi idhi keto strategic points owach ni mane dhogi chuma achiel iketo ka mori chak iketo ka mori chak iketo ka mori chak iketo ka koro wabedo gi gimoro mwaluongo ni implant supported bridge tiende ni in gi leke wiye ka to gibedo osirgi to gini especially wan kata gosiepewa gi wetewa moko maniloka to nigi shida gi kata jodongo gi nigi shida mali kaka America mondo itim gimoro aina ni beche ni malo but samibiro holiday Kenya ka becho mwawinjo ni 100,000 pare ni mano pesa matin sani kech oloka kuche nyalo kiesi pesa ing'e show ni neno ga gi joloka go joloka so mubiro holiday magi gik mowinjre nutimang'o gidogi tim gigi dala ka doguru tim gigi dala ka nitie jomolonye gigi tinyalo konyu ka samoro laki chandi to bei mamalo kucha oko kuche winjo ni bei ni malo samiri dream duogo to many nafasi gigi nyalo tim pacho ka wadonje thieth mar ariyo mar ariyo waluongo gimiluongo ni crown and bridge it is the next best one koro girani to jomoko nolalo gik moko kanyal tiyo gi mano koro ionge leke ni ariyo gi idwa replace gi koro method moro nitie ni laki manitie koni ni gi laki manitie koni ni boundaries mag kuma onge lak no nitie kaka ichongo gi askori loso negi replacement nitie picha moro towards the same koro lakini kibiro ira achongo ma asatiyo gi leke ariyo gi to replace mane
onge ka. Koro mae waluonge ni crown and bridge, iduogi kawo kawaida. Method ni okorach, but okwa encourage. Okorach, but okwa encourage. Ang'o me okwa encourage ahinya? Wa prefer implant. Nikech idhi mulo lak, mane onge gishida. Seche michonge no kanye mana bire daktari. Tikia ng'ama thiedhi ni ka be olonye wechegi kata okia samoro en ng'at moro mana neno ka ng'ato timo biro kata chongo lak ni okena ni gimoro ikawo tichongo. Nitie teknik michongego. Nitie kaka itimo. Otherwise ko kichonge maber to kero jatuo ni dongo no onge leke ariyo. Koro idhi miye koro okoso leke mokogi. Emomiyo to koro adwa miye momiyo prefer implant. Adwa wacho bei. Kenya ka kidhi daktari molonye weche mag lak owach kaka an tadwa replace ni leke ariyogi. Donge koro adhi tiyo gi units 4. 1, 2, 3, 4. Unit achiel wa charge 25,000. Koro idhi multiply 25 gi 4. Bedo 100,000. Be were malich ahinya gi implant cha. Oko were to implant okimulango. Okimulo leke mamoko. Okimuko leke mamoko. To mae te kori muro leke. Maka gimoro nyalo timo gini. To shida badong no wacho ni tiche joma kata ka gin gi pesa to konyal tiyo gi implant. Koro ma bebedo method mar ariyo. To en method maber to ji mang'eny Kenya ka mae gima gitimo. To ji mang'eny osetimo to gidak go. Lakini adwa kwayo jopiny ni sami dhi timo gimoro aina ni. Temi inone dito ng'ama thiedha ni. Nosomo kure to en gi experience machalo nade. Nikech koketho ni to koro ketho ni ang'wenti. Mar adek, nitie moro mirwako tigolo. En koro kana nyal yude ka nikech en kilose to jatuo dhi kode. Koro nitie moko mawacho mag rwako gigolo. Ji mang'eny kosewinjo ka ni yawa daktari agoro lakano ni to gidwa. But gima dwa nyiso jopiny. Wawacho ni laki mambele ni emo wuok. To samoro kinyalo afford implant. Inyalo chako gi mirwako ni kikungo pesa mar biro ne implant. Sawa. To mirwako ni to beche yot 10,000. Yudo leke mirwako. To ng'ama dhi ng'eyo ni rwako lak onge gotiene migolo. Kapok idhi nindo iluoko maler tikete container manigi pi. Dr. Martin Amor mokalo kuom twak ma imiwa odiechieng' ma kawuono to maduong' moloyo ni geng'o ber maloyo thiedho. Moro ng'ato dwa tudore kodi daktari nyalo yudi kanye? Koro an sani kidwa yuda an kuonde ariyo but sana yuda KU Referral Hospital Kahawa West. Kokidwa biro ka serikal antie Equity Afya Kahawa Sukari along Thika Road. Koro kuonde ariyo go inyalo yuda. E social media inyalo yuda as Martin Oludhe, obed Twitter, obed Facebook, odaonge TikTok. Instagram. Onegi bed gi TikTok daktari. Samoro katudwa ni mondo mi itim yatima consultation. Inyalo miwa namba koswabia bia kwende miwacho nwago. Nasengisi ni nateme chiyo namba na nenda maknewe koro sani gimanya kwende go. Erokamano ya daktari Amor mokalo kenda duko ni erokamano. Ngeno ni odiechieng' machielo kwa luongi e penj daktari tibo biro mondo wachak wagoye mbaka. Amor mokalo kenda erokamano mang'eny. Erokamano mathoth ni daktari marwa Dr. Martin en laktar molonye weche mag lak. Wach mogik owacho kata ni rit leke ni mondo mi igeng' chandruoge gi duto te, igeng' implant, igeng' yore gik mang'eny gi mana kirito leke ni e yo makare kod neno laktar mar lak diriyo e higa. Nin jahera mar chenro mar penj laktar erokamano mang'eny. Ne director na Lindsay erokamano mathoth, ni producer na Papecho Koth erokamano mang'eny. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masani.